Nikech gimomiyo penjo ma wich kuot kuonde mang'eny ma samoro magi timore. Wich kuot nyalo betie kalure kod gik ma iwacho ka niwacho ni ji nyalo biro, ng'ato biro kuyo kod ng'ato bende biro ni obiro neno. Ni wan wadhi dala cha to korwakwa. Mama no chunye rach kata dichuog no chunye rach kata ng'ama oyudo mesno chunye rach. Koro ng'eni gik machalo kamago nyalo chiero ni samoro adhola mane podi in godo e chunyi. Kaka winjo be ne nyalo konyo mari. Ing'eyo ni moloyo e wach tho, inyalo yudo ji ng'ato ka ng'ato biro kod yore owuon, to inwang'o ka seche moko jomobiro e liel gi ok gin joma kisungu ema adanga wachego maber, ok gin sensitive, kendo ok ging'eyo ok ging'eyo lit manitiere, nikech seche moko inyalo neno ka wuon liel owuok orwakre maber, otemo obet oritou, owuoyo kodu, to lit manitie chunye gi pek mowinjo ok inyal pimo kod pek ma in iwuon iwinjo, nikech wuon wuor emong'eyo ga kaka wuor diye. Mak mana ni nitiere kaka ng'at machielo nyalo bedo ni thoni omulo ngimane mohingo in ok inyal ng'eyo ni gino mule kaka in bende nomuli, to nikech inyalo yudo ni jakom nitie kata jomoko manochulo negi fees, kata ng'atno motho nyalo bedo ni nitie jok mane enemo omiyo rent, ineno. Koro ing'e ni en be obiro, to obiro ka koro oonge kod kata paro malong'o, koro onyalo timo gimoro, onyalo wacho gimoro manyalo buogo ng'ato, kata manyalo miyo ng'ato bed kod inyalo kecho. To kinone maber, tidhi yudo ni kara nitie kaka en bende ngimane koro rochore kabisa. Koro onyalo dwaro mondo ing'e ni mae e gima ne timore kuom jal ma koro osenindone. Kech otimre ni ji mang'eny. Nikech seche moko ene manomiye tich, ene mano kata omiye otiyo tich motiyo sane ni. Koro kobiro to biro ka en ong'iyo mana kaka ne en usiano mane gin go, to wiye wil ni jo odni hie to ng'ato jaode odhi, kata wuon gi emodhi, kata min en nitie kako pogore kod mari.